Machiegni e penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Sena Level 4 Hospital ka bende wakelo ni medical camp. Maa en chenro makende ma bende wahingo godo higni 2 nyaka ne chenro mar penj laktar chakre. Machiegni wang'ia ni to en ang'o matimore, lakteche mage mantiere, to oganda wacho nang'o kotenore kod medical camp mondo mi wawuoth kanyakla. Ang'o matimore ka? Gima timore ka waluongo ni registration, tiende ni ka ng'ato osedonjo gi rangach kamacha to nyaka ndike ni nyinge ng'a kachiel kod achiel ariyo adek. Abo kaw thuolo ni mondo mi awuoye kod jogo matimo registration ginyiswa ni ang'o matimore. Nyingi ng'a? Nyinga Jackson Osata, timo registration desk. Wakaw nyingi, contact number gi village miae. Maa en utimo mondo mi ang'o motimre? Ma wakaw data mar ng'ata mobiro ka mondo bed ni seche moko ka osemiye namba ka ng'owuotho modhi me thieth ka ng'oduogo to wang'iyo ni ng'ano othiedhi kendo namba ma omiye cha ochako duogo ka amua confirm ni namba no en namba ma omiye. Nuchako tijni sadi? Tijni wachako saa 12:30. Tunyalo tieke sadi? Kech namba duong' wanyalo tieko karach saa 7 nikech jomoko ji maya kuonde mopogore opogore. Ji anyaka Remba, Ringiti, kuonde mabocho bocho. Koro ng'eni luwore ji biro mopogore opogore. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo no en registration ema dhi nyime gi lakseche gi adwa na wuoye mana matin kod jogo mantiere line mondo mi ginyisa ni to ne gichopo sadi kod gino mokelo gi Sena Level 4 Hospital. Nyago wete yiena mondo mi awuo kodi. Jena kinyo nyango. Erokamano nya Jena. Ni chopo sadi? Ichopo sani? Manyiso ni line ok bor ahinya koro. An mane mbele ka. Erokamano ahinya. Intiere kod geno ni dhi yudo konyruok kawuono? Atemo ni mondo ayud konyruok. Erokamano ahinya. Ang'o mano keli maduong' odiochieng' ma kawuono Sena? Wang'e malit. Wenge ni lit? Erokamano ahinya. Geno ni boneno laktar mar wang' kendo ibiro konyi. Erokamano ahinya. Nyingi ng'a? Nyinga Jena Doyo. Erokamano ahinya. Kod mane? Kakrigu. Kakrigu. Ichopo sadi? Achopo sani. Erokamano ahinya. Ibe intiere kod chandruok midwa neno laktar? An gi chandruok. Erokamano ahinya. Ibiro dhi maber. Erokamano ahinya. Nyingi ng'a? Nyinga Beatrice an Chinyakachi na winjo ni gini biro ka mama wa anyawa warika. Mama wogocha na biro itarama. In Chinyakachi, ya Nyakachi chopo ka? Achopo ka kano ng'isa ni gini timore ka. Erokamano. Ka donjo gokinyi. Ibiro yudo konyruok. Erokamano. Arwaki. Erokamano. Machiegni. Mana kaka iwinjo no en line mano chak ndik saa 12 mar okinyi. Wantiere kod geno ni oganda wa biro yudo konyruok nikech chenro en penj laktar emomiyo wakelo ni free medical camp Sena Level 4 Hospital. Wadwa ni wang'ia ne ni to ka wasiwuok e registration wadhi kanye to ang'o matimore kuonde ma wadhiego machiegni mondo mi wadhi. Kendo amor mokalo ni kawuono wadwa ni warom kod oganda wa mantiere e Mfangano Island ka Level 4 Hospital. Wawinjane ni to en wach mane mathoro chandogi e yore mag thieth nikech chenro mar penj laktar wawacho ni ngima en mwandu. Amor mokalo kendo adwa ni mondo mi ago mbaka kod oganda wa. Nyago wete nyingi ng'a? Margaret ni nyakanye? Anya ugenya. Erokamano ahinya. Odiochieng' ma kawuono ang'o mokeli koni? Gimokela ka bire Thieth. Awinjo ka wenge na ok ber ahinya. Okanen maber. Erokamano. To ni ng'e nadi weche mag thieth ma kawuono gi? Weche mag thieth nyawinje radio kendo aneno gi e TV kulando nubro thietho Sena waka. Kore mane manomiya biro mondo ayudi. Erokamano ahinya. Nikech ni biro antiere kod geno ni bo yudo thieth kendo ibo dhi maber. Kamano nyajimo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wawacho anini ga mane penj laktar ahera ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. Adwa na chaka wuoyo kod oganda wa mamoko. Ibo nyisowa ni nyingi ng'a? Iya kanye? Nyinga iluongo ni Ana Tieno. Anyar kano ta an tede chula Mfangano ka. Koro gima nokela ahinya Sena Level 4 ne wawinjo ni thieth biro. Tamora ahinya gi thieth mokelno endo. Nikech wan e Mfangano ka ndipo tukayudo ga thieth moko maber ahinya. Koro kaka ne jo Ramogi amua ni kelonwa thieth ni wamor sana kendo chenro mar thieth ni wawinjo ka kuom penj laktar
ahero ga chiko ga ita sana sama laktar Ruth puonjo wa gandi. Amorgo kabisa ma nene ma winjo ka morgo ahinya. Erokamano ahinya. Ibro yudo thieth kendo aduoko ni Nyasaye erokamano ni chopo. Antiere komachielo kendo adwa na wuogi joma chien koni. Nyago weche idhi nade? Adhi maber. Erokamano nyingi ng'a? Nyinga Maria. Erokamano ahinya. Warwaki Sena Level 4 Hospital Medical Camp kendo ageno ni bo yudo thieth. Erokamano ahinya. Erokamano. Erokamano ahinya. E chenro mar laktar wacho ga ni ngima en? Ok awinjo maber Josena. Ngima en? Erokamano ahinya. Nyingi ng'a? An Josinta Nyango. Erokamano. Erokamano. Ang'o mokeli Sena Level 4 kawuono? Sena Level 4 ncha winjo kilando thieth mar tuo moro amora ma in go. Momiyo chopo ka. Erokamano ahinya. Iseyudo namba, iseyudo line koso ang'o mosetimore kama? Aseyudo namba, aseyudo line koro ketwa ni warit ka wajobi. Erokamano ahinya. Bro dhi maber. Nikech chenro mar penj laktar wadwa ni wabed kod ngima makare kendo kinde duto te nega penj laktar kaachiel kod Ramogi TV. Erokamano ahinya. Mana kaka ineno no en Sena Level 4 Hospital wantiere kod oganda mang'eny mokalo kendo geno nitiere ni lakteche wa mabende wakelo ga penj laktar dhi kelo geno kendo dhi kelo thieth makare ne oganda wagi. Gin bende gintiere kod yie mana kaka gintiere kod yie gi Ramogi TV makelo chenro makare odiechieng' kodiechieng'. Ponono ni neno chenro ni in bende daher mana mondo mi ajiwi ni en gima dhi nyime. In owuon iritori gima ichamo e maina. Ka ponono ni chich ni gimoro rach e dendi ang'o mitime? Iling itemo mondo mi ithiedhe kendi koso ineno jogo molony. Kaka chenro mar penj laktar wacho ga pile pile ni ne jogo molony. Ng'ato ka ng'ato nitiere kod lony mare kendo nitiere lakteche molony e gik mopogore opogore. Nyago weche. Nyingi ng'a mama? Nyinga Bedina Keyo penj laktar. Nyingi Bedina Keyo penj laktar. Erokamano ahinya Bedina. Ang'o mokeli Sena Level 4 Hospital kawuono? Moko ruodho denda. Koseruodho ta aol emokela. Giruodha koseruodha to wiya bara ta aol mang'eny makoro samora gora kata piny. Iol migori piny. To biseneno laktar komachielo? Aseneno to ok nyalre. Ageno ni bro yudo konyruok odiechieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. God bless you. God bless you too. Erokamano ahinya. Erokamano mathoth. Ena mor mokalo ni seche mar Ramogi TV celebrating ni ariyo ok watime chuny boma ma Nairobi to wadhi nyaka e gwengewa kendo wantiere Sena Level 4 Hospital. Ok ang'eyo ni diher mondo mi iwuo koda koso? Diher mondo mi iwuo koda? Erokamano. Nyingi ng'a? Nyinga Iska Nyango. Iska. Erokamano ahinya. Warwaki Sena Level 4 Hospital. Kawuono ang'o mokeli? Denda maram. Dendi rami? An gi tuo mar choke. Nyiroke na gi bawinjo karama. Kura ni bende rama. Gi wich baran godo kabisa. Gi koyo. Samoro donda no dinore. Samoro yaore. Moro mane gima chanda mokela. Bucha. Sama roke na jirama to nyakumako nyakubucha nte. Ninge na de watch medical camp makawuono. Winje Ramogi. Ni winje Ramogi. Warwaki kendo ageno ni dhi yudo konyruok to gimoro amora ma daktari onyisi mondo mi itim mana ema mondo mi itim. Kapo no onyisi ni mondo mi go pichni kod gik makamago kik iwe kata chiel mok itimo gik ma daktari owacho. Erokamano ahinya. Ndugu, nyingi ng'a baba? Marcos Echien. Marcos in wuod kanye? Ana Mfangano ka. To ani sub-location Mfangano East. Okay, pimna ni kawuono ang'o mano keli Sena Level 4? Gimano kela en kora moro rama ka to otunga koro ka ywe to ko yie manda ywe to denda bende dhi adhiya okane ka an gi del maber gilaka to gi chonge na kende chonge na bende rama kabisa to koro laka to bende an go ka bende chanda. Ibro dhi maber kendo warwaki mokalo e medical camp 2023. En mor mokalo kendo en geno maduong' ni oganda wa mondo mi oyude konyruok. Ndugu, daher mondo mi amosi. Idhi nade? Erokamano ahinya. Nyingi ng'a? Nyinga Dan kana Dondi. Erokamano ahinya Odondi. Kawuono ang'o mokeli Sena Level 4? Abiro Thieth.
Kamano. Wach mar thieth ni winjo kon mane baba? Radio kilando. Kamano. Erokamano. Chak lande chon. Tarik 1 kawuono. Mano omiyo abiro. Mondo ayud thieth. Kamano. Amor mokalo mar neni kendo arwaki kendo ageno ni boyudo thieth ibro dhi maber. Iwacho ni lakteche thiedho to Nyasaye machango. Kamano, gi Nyasaye marare. Erokamano nya nyingi ng'a? Nyinga Teresa Wino. Anya Mfwangano ka. Abiro ka osiptal e yor thieth mondo ka lakteche gi nyalo thiedha mondo ayud ngima. Erokamano. Warwaki kendo ageno ni bro yudo thieth ibo yudo changa. Abaga erokamano. E chenro mar penj laktar wacho ni ngima en mwandu. Mwana en man gi ruto koro nyaka warit ngima wa maber donge. Kamano. Erokamano ahinya. Nyago wete inyalo yawo kodi. Erokamano nyingi ng'a? Nyinga Margaret Nyangweso. Nyangweso nyakanye. Anya piny ni anya Mfwangano. Mfwangano motedo Mfwangano. Tedo Kakimba. Kakimba. Erokamano. Ang'o mokeli Sena level 4 kawuono? Wala wawinjo wach thieth. Ko wawacho ni wadhi ane daktari. Dipo ko konyowa. Erokamano. Emokelo wa. Ibro neno daktari kendo daktari bro konyi. Kamano. Erokamano mathoth. Waneniga. Erokamano ahinya. Na Sena level 4 hospital free medical camp Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kikisudi pod wadhi komachielo. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo. Abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. Egime jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo mondo losgo kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni Parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Kuro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV.
Nyakorom gajuanga, ginengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari, nyalo kelo ni yuto mari. Talent nino nyaka isweti. Ok ni en talent ni kuri irie tiendi ni talent kuru biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zii. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial *811 415# to get Jipange sawa sawa. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. The Labour Party Society of Kenya, it's a charitable institution which deals with the neurodiverse condition, not only cerebral palsy. We have families from different backgrounds. Most of them are vulnerable families from Kayole, Mukuru, Kwajenga, and we support these families in various ways. We offer meal donations to them. We offer psychosocial support for these families. Our job is to create a safe space for these families where they can come and engage, better learn about the condition, and that improves their capabilities of being better caregivers. Got different nilimpata akiwa na CP. Nilimpeleka CPSK, shingo iko inashika, zinako amenaketi. Ndela pia nimenisaidia hata anaongea, anajielewa. Changamoto yenye napitia ni diapers. Si rahisi kuacha mtoto kwa nyumba tunaenda kuwaso. Challenges are there, especially when it comes to seeking jobs. They should give those people to show what they have, because they have the challenges of their body. Mentally, they are very okay. Mimi ni caregiver wa Angel Wajiko kama my granddaughter. Cerebral palsy condition baya sana kwa sababu one, you get stigma from the people you know. Diapers kwanza za adult ziko very expensive and we need your support. Unapanga kufanya nini ndo? Mimi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mokaya, I'm so grateful to you sasa. I love how excited so you grateful. are. I love how excited you are. Viusasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Viusasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga with. Hii ni ya Nyambura, hii ni ya Asanti, Nyambu. asanti. This is yours. Asanti sana.
Kama wantiere ni en mana Sena level 4 hospital en free medical camp ikelonwa kod Ramogi TV penj laktar kakoro enigni ariyo. Kama wantiere ni okang'eyo ni en ang'o madhi nyime to kata kamano mor mokalo ni wantiere kod Dr. Phoebe. Dr. Phoebe, ang'o matimore ka a? Na Ruth mana kaki wache wantiere gi medical camp kata wachiwo thieth nono ne jo Sena kae kawuono ka waparo godo Ramogi at 2. Koro services mochiwo kwa wono wantiere gi dakteche ma specialized kata molony e weche mopogore opogore. Mokwongo wan gi daktari mang'e weche meke sukari kata mana blood sugar, wan gi daktari mang'e weche meke pressure kata mana iluongo ni blood pressure, wapimo bende HIV kata ukimwi, kendo bende wapimo nono weche meke saratani kata mana adhola mopogore opogore, meke thuno, adhola mar dhod nyuol, adhola meke dag lach mag joma chuo, kendo bende wapimo gik mang'eny Ruth kaka kilo nyaka weight. Gima timore ka gi lakseche gi en pimo pressure, aneno masinde mag pressure, en pimo kilo, en pimo bor mar ng'ato, ma bende awinjo ka wacho ni en BMI. Seche ma ng'ato siwuok ka odhi kanye. Erokamano. Koro ka ng'ato donjo kae mokwongo, kaka wasebedo kwa wacho ni nitiere tuoche manyasani manyalo bedo godo e dendi to ikia mana ka ibiro mondo otim pim kaka watimo kawuono. Koro ka wasepimo kilo, mwatimo gimiluongo ni body mass index, wapimo bende pressure kata mana nurses wantiere kae ndi molony mapimo pressure, wapimo bende temperature. To ka oseaka kaluwore gi shida manengo, ka en jatuo ma janeno jatuo mar pressure kata sukari, to nitiere kama waore. Ka en jatuo mondo pimne cancer, nitiere kama waore. Ka en jatuo madwa neno general doctors, tuoche mopogore opogore bende nitiere kuma waore. Dr. Phoebe, in laktar molony ahinya weche mag chiemo, to kaka iwacho kata ni weche mag ratil bende aneno ka upimo ka ma nitiere gimomi upimo weche mag ratil, nitiere gimomi upimo pressure, nitiere gimomi wapimo skari kod weche makamago. Chiemo makare ere gima dinyiso gandawa e seche mwantiere ka odiechieng' makawuono ni. Erokamano nya Ruth, mana kaka wawache cha, chiemo makare en chiemo matin gi sukari, en chiemo matin gi chumbi, en chiemo matin gi mo, en kendo en chiemo wajiwo joge wa kata jowinjo wa makawuono ni mondo gitem gicham ahinya chiemo moa e puothe, to kendo kaka nyaka gicham chiemo mekele to bed chiemo marachar kata white meat, mano kaka gweno, kaka rech. Wan mfangano kae, rech ng'eny, to wayudo ni rech bende en obiro mopogore opogore, kendo rech ka rech nigi berne. Koro wachamago mang'eny, to kochuno ni nyaka cham ring'o dichiel kata diriyo kende oromo e juma. Koro thothne obed chiemo ma meke puothe, obed chiemo matin gi sukari, chiemo matin gi mo, kendo obed chiemo matin gi chumbi. Kanya ko bed chumbi to mana matin moted godo chiemo, to kok mo mede mesa, nikech ko mede mesa to obedo mang'eny, nyalo kelo gimiluongo ni high blood pressure, kendo nyalo kelo kata mana tuoche moko kaka cancers. Kopogore kod lifestyle kata tuoche mikelo kod kaka wadaka, en odiechieng' makende tarik 1 Disemba ma bende wang'iyo kata tuoche mag kute mag ayaki. E gwenge mag chula kaka mfangano ka waseneno kwan mamalo mag jogo magamo kute mag ayaki. Waseneno weche mag iye mohiu kata teen pregnancies bende waseneno e ng'ala mamalo mokalo. En ang'o ma onego beni oganda jo Sena kata kod oganda waduto te kamora mora magintiere gi tim ka wahingo odiechieng' makawuono mar World AIDS Day mondo mi waduok piny new infections. Erokamano ahinya. Ka wang'iyo statistics manogol kawuono gi Ministry of Health, wacho ni wadok piny atamalo sana ne jogo matindo magamo tuoche meke ayaki. To kata kamano kaka wantiere e dho chula kaendi, wahimiza jogo wa mabiro ni kawuono wan gi gimiluongo ni free HIV testing. Koro ng'eyo dalili mari mar ayaki en step mokwongo ma ng'ato nego kaw mondo ng'e kako dak. Koro ka ong'eyo dalili ka waseng'eyo dalili wa meke, waseng'eyo ranyisi wa kata ka wan gi kute kata waonge godo, to bro konyowa mondo watem wageng' jogo bende machiegni kodwa kik yudi. Sani nitiere gimiluongo ni pre-exposure prophylaxis kata post-exposure prophylaxis gi ARVs mosebiro makonyowa mondo ogeng' ukali mar ayaki kik bad mang'eny. Koro odiechieng' makawuono wajiwo jogo wa mantiere chula kaendi obi mondo watim HIV testing. To kamitime HIV testing cha gin jok molony e weche meke counseling, dhi wuoyo kodi koponi oyudi gi HIV kawuono, to idhi keti e thieth moromo mondo idag ngima malong'o. To kata koponi ok oyudi godo bende pod idhi tim ni counseling mondo item matek ibed maonge godo. To wagmor nikech sani owach ni statistics bet kodog matin, to kata kamano pod tich nitiere monego watim e weche meke ayaki. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Phoebe, pod wantiere ka wantiere kod lakteche mopogore opogore ma en mana kidienje machielo, kidienje mamoko bende nitiere ma wabro wuothe kodi. To mana kama Dr. Phoebe wache godo no en kawuono free testing. Kamora mora ma intiere bende onge chula ka intiere Mombasa, intiere Nairobi, intiere Kisumo, inyalo yudo thuolo mondo mi dhi pima chal mari mar kute mag ayaki.
Ka wasedonje osiptal ntiere okange mopogore opogore kendo kamoro amora okang' kokang' waneno ka wantiere kod jotuo. Adwa ni mondo mi akawe thuolo awuoye kod awendo moko mochopo lena Sena ka nyingi ng'anya go wete. Nyinga Rosemary Atieno. Erokamano Rosemary. Wachna machando chunyi. An kawuna mor kaneno kechadi aneno ugu mana e wang ngwe yamo malo maneno gwe. Koro kawuono kabiro Sena aneno uka amor nyowuoyo. Aneno ka ibete line to ne wachako gi okucho ni chopo ka ang'o matimore koro kinyalo pimonwa. Ka koro kwase ya kumane wantie mi wanembni koro no wasedhi mo pimwa pressure koro wabedo directed ni wabiro gine ne kachacha koro wawuoyo gi dakteche imiyo rooms mo wadonje mondo mi wawach sida ma ng'ato nigo. Chendo makawuono ineno nade mar penj laktar kokel Sena level 4 hospital. Chendo ni aneno ka en chendo maber kendo wamor ahinya ka wan jo mfangano kuom biro u wawuok aromo den lit koni gi koni kendo wan gi ilo mang'eny. Erokamano ahinya ibo dhi maber kiseneno laktar nikech kiseneno laktar to mani chako yo kata safar mar bedo mangima. Erokamano ahinya ka ng'ato osewuok e line ka to koro nitiere kaka odonje kuom lakteche mopogore opogore. Wadonjo ka laktar wang'e ni en ang'o matimore odiechieng' ma kawuono Sena level 4. Amor mokalo ni adonjo kuom daktari obonyisowa ni nyinge ng'a en wuod kanye to en laktar molonye weche mage. Machiegni daktari. Erokamano aluonga ni Dr. Tobias Koi. Athietho Mombasa to kawuono biro thiedho jomfangano. An alonye tuoche mag del, mag skin to mag ich. Mombasa nyaka mfangano. Ang'o ma otimore momiyo iwuok auka Mombasa te nyaka mfangano? Ma dala wa koro nyaka aduog dala amigi ujuzi man goni. Kaiti konjo dala ubede. Kaiti riwri bede kod penj laktar e medical camp. Aneno ka intiere kod jatuo mabende amor mokalo mar neno. Ma in Ruth. Ma an. Awinji. To nyingi ng'a? Nyinga Maria Maoko Ngunga. Aoko? Maria Maoko Ngunga. Inyaka anye? Anyaka Kimba. Chunya amor mar nini. Chavene ni biro kony. Ema biro nona nyaka ne Ruth no ya kopo no biro. Koro wuoda chosiemo na in mano daktari to tiyo e TV. Kusoma mabatie radio nyaka radio chanie. Omera bro tudora kodi. Ibo tudori kod erokamano ahinya. Aneno ka intiere kod laktar. Laktar oseneni osedhi kodi maber? Odhi koda maber ka. Erokamano ahinya. Nichopo sadi aoko? Aoko nochopo giseri gi buta bas. Wa kucha modego kawuono. Koro ne morao wadho kanyo koro mane warite to kawa. Gibiro gi water bus. Erokamano. Daktari okinyisowa ni e seche ma medical camp timore kama e gwenge mag mfangano, thothne chandruoge mage ma oganda thoro bedo godo? Ng'eny tuoche ma oganda nigo gin mag pien, mag ich, kaluwore gi pi malil mag modho, moko be mag lach, kaluwore gi tuoche mag gimiluongo ni bilharzia. Mage mang'eny ka. Malaria be ntiere moromo. Nikech wantiere chula to ne wachako okokocha seche mane watimo registration na winjo ka thoth ji wacho ni gintiere kod tuoche mag choke mag pien del kaka iwacho no mag choke tango mathoro kelo kaka kama wantiere ni. Ng'eny mag choke maneno kawuono ka gin mag ndalo mang'eny mag age. Joma ndalo gi ng'eny ema neno ka tuo machoke chando ka. Pok aneno kijana man tuo machoke. Kowacho ni ma en mar ndalo mang'eny. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo no en achiel kuom lakteche ma wantiere godo e medical camp odiechieng' ma kawuono ka wantiere Sena level 4 hospital. Wabo kawo thuolo kendo wabo bet piny kod daktari mondo mi wabede kod chenro makende. Wang'e ne tuoche mang'eny mathoro mako oganda, kaka inyalo geng'gi, kaka inyalo thiedhgi to maduong' moloyo kapo nono ni inyalo geng'gi, ere kaka inyalo geng'gi. Omiyo kidieny machielo wadwa ni wabed kod daktari mondo mi wago kode mbaka nikech ka wacho ni ngima en mwandu.
Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa mgeji wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Katoje oteka ingene kathothi koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani linda unyenyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like them want the best for me. Donge wiyo ni nen maralum. Ma oken rangi maralum. Karanyalo beto ni walali yao. Mike, kama wantie ni onge tado ma wiye ralum yao. Mos jilalga nikech wi odni tindo lokre. Mike, udi ni ber manade ni wa. Ero kamano, podena na witado mar Cover Max machoncha. Nyewa bati mar Cover Max, okem na witado. Rangi madak na lubura ka okolokre kendo en kod warranty. Kisekri mar gedo, abiro teri kum dila mar MRM. Kaise toko mabati mar Cover Max, to weche mag gedo iloro chuth. Cover Max en quality product mawuok mabati rolling mills. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Royal Mabati Factory, kambi achiel kende maloso mabati manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado bende yudore duto. Yud offers mag Christmas sani ka gauge 30 mar box profile dhi gi siling 400 kende, Roman tile profile gi siling 534, stone coated tiles gi siling 600 kod nengo moluar mar steel trusses. Yudwa Kisumu Accra Street momanyore gi apaya ma Paul Mboya Manjit Building kata gochnwa e 022 6 3 8 We are working very hard so that even before Christmas, we make sure that we make some few steps. By the way, I can tell you, we are even having trouble with salaries. Jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u okoni uchumi obedo aleng'a kendo jo Kenya orido kanda ni mar kata chudo mar osach jotije sirikal kidek bedo matek. But the mess in KCPE started as a tender war, pitting various senior officials in the Ministry of Education against each other. Raila Odinga koro wacho ni mibadhi osebedo chenro mar penj mapacho ka kendo nyaka chuoga put mar timo nonro. Bad migao mar KEBS oloko pache kendo wacho ni mor chiedo mane oom Malaysia
ber kod ngima mar dhano. Sena level 4 hospital mana kaka wasebedo kwa wuotho kod okang' kokang' kama koro wantiere kod daktari mabende biro nyisowa ni thothne e gwenge mag Mfangano chandruoge mage kata tuoche mage mang'eny. Daktari, amor mar neni kendo wagoye mbaka kotenore kod chandruoge mathoro mako ji e gwenge mag Mfangano. Nyisowa nyingi kata kamano pod inyalo nwayonwa noya. Erokamano. An Dr. Tobias Onyango Koi, ja Mfangano ka, kuma kuona mor ni achiedho jodalawa. Erokamano ahinya. Nyaka ni chak donjo kinyi ineno ka joma mantiere kod tuoche mang'eny, joma mine, joma wuone, joma tindo koso joma dongo. Ayudo ka ng'eny joma tuo gin joma mine to gin joma dongo. Ng'eny maseneno mang'eny. Joma tindo tin kabisa. Debe ni ang'o matimore? Momiyo ng'eny joma mine gi ywago tuo wang', ng'eny gi ywago tuo ich maremo, ng'eny ywago tuo del, tuo skin. Ipani ang'o momiyo matimore nikech mae ni gweng'u to in laktar bende? Nenore ni nitie shida mar pigni chal ni en gi takataka mang'eny, emiyo ng'eny ji nigi tuo mar skin. Moro be mamiyo ich ramogi sana, chalo ni chiemo ma gichamo ok ber, to ng'eny gi be chalo ni pigni nikech en gima chalo kaka typhoid ginie pigni, emiyo ng'eny gi igi ramo. To mine maseno mang'eny man gi tuoche mag choke neno ni gin moko mag age, mag age ma advanced in age, ng'eny gi gin tuo no arthritis. Thothne tuoche mag ich biro gi ranyisi mopogore opogore, mulo tuoche mag ich kaka iwachono. Tuoche mag ich biro gi ranyisi mopogore opogore. Ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chich nyaka bedie ni nitiere kod chandruok e iye. Ng'eny gi kochiemo jo ka iye rame, moko be ka dhi cho to yudo ka cho opogore. Ng'eny gi be ich ni mang'eny. Nitie ich maremo nikech chiemo, to nitie ich maremo nikech tuoche mag lach. Koro ng'eny seche giwacho ni ka gilayo giwinjo ka igi ramogi, to ka gichiemo be igi ramogi. Mama nyalo nyiso gik mang'eny nikech wachno ni ich nitiere kod kidenyo mopogore opogore, tuoche mang'eny mathoro mako ich. Mang'eny mokalo mamako ji Mfangano ka en mane? Mama sana en mar diep to gi mar ulcers. Mano bedo mang'eny, neno ko ng'eny. Ma ka ng'ato neno winjo ranyisi mar ich maremo ni ang'o kendo mako neno to nyalo chich ni nyalo bedo kod ulcers kata nyalo bedo kod tuoche mamoko mag ich. Iyudo ka kochiemo, iyudo ka iye kuot, ko chiemo ong'ok, mano miyo gichich ni gin tuoche mag ulcer. E seche ma ng'ato neno ranyisi gi onego bed ni otimo nang'o? Mokwongo onego bed ni chiemo mamiyo iye rame no oweyo, kaeto be wanyisogi ni mondo kik gidwa chalo pilipili kata gima chalo kong'o giwe. Kong'o nitiere gi tudruok mane gi tuoche mag ich? Mag ich, ng'ato nigi ulcer mar ich, mara nyingi iyudo ka umadho kong'o to iye bora rame zaidi. To kata kochamo pilipili iye bora rame zaidi. Kwa hiyo temo weyo gima chalo pilipili, giwache gik makech. Gik makech timo ulcers nade? Gik makech gimiyo ulcer medore, kech gimiyo ich kunyore, koro ulcer medo ramo zaidi. Ma ka ineno to onego bed ni somo dendi ni en ang'o michamo, to seche michame to ang'o matimore ni kapo nono ni en apilo kata kapo nono ni en gik makech kata kaka kong'o miwacho ni to onego bed ni ng'ato weyo. Kopogore gi mano, ka ng'ato neno ranyisi gi kapod dhi nyime, onego bed ni otimo nang'o? Onego bed ni wanyisogi ni kik gibed gi kech sana, kech be kopo ni budho ka gichamo gimoro, bedo ka ibe nyamedo rami. Kwa hiyo kata ka chiemo tin kama, lakini chame kik ibed gi kech, chamo tin mos mondo iyo bed gimoro, nikech ka in nono be gima chalo ulcer medore. Nikech ok ang'eyo in e laktar, thothne ich golo acid ka nyiso ni odwani mondo mi oreg chiemo, gimorego onge kata ochako mana rego nyimbi ich, koso ok en kamano? To wach mar dhi neno laktar, ng'ato onego bed ni dhi neno laktar e okang' mane ka gino oserame kata koseneno ranyisi gi kuom thuolo maromo nade? Dwani sama ujo ka gino chako rame, odhi no daktari. Kik rita ahinya to oyudo ka obedo chronic. Koro ber ni sama ujo lit mokwongo no, oringo no daktari. Ma ka obiro moneno laktar, in kaka laktar ma bende aneno ko biro mondo wabed kanyakla e weche mag medical camp, kisepimo ng'ato mineno ni onyalo bet magi ma itero je lab, itimo diagnosis nang'o? Watero ge lab, wapimo losruok, manyalo be wanya kata go picha manyalo, to gima duong' mwatimo kuonde ng'eny ji onge nyalo en losruok ema wapimo,
wang'iyo gimiluongo ni pylori, wang'iyo kata kopo ni en gi njofni, kech mago be nyalo miyo ich bedo kamano. To thieth thoro chalo nade mag tuoche mag ich? Thieth luwore, kopo ni ipimo yudo ni en gi ulcer, to nitie yadh mag ulcers, to kopo imiyudo ni ka ijni rame nikech kata njofni kata amiba, imiyo yadhe mag amiba kata mag njofni. Ka ng'ato oyudo yedhe gi to onego bed ni otiyo godo kuom thuolo marom nade, nikech daktari watiere ga kod tim moro ma ji thoro tiyo kod yath kaeto ji we yath nus nus. Ka ng'ato osetiyo gi yath matin oneno ka nitiere kod lokruok to oganda thoro we yath. Gimotimo ni kwa miyi dose mar ndalo 7, kisetieko ndalo 7 mar dose no, to dwaro iduogo wachako pimi kendo. Kaeto be kwa miyi advice mar chiemo, iriwo advice no. Wacho ga pile pile ni geng'o ber moloyo thiedho. Adwa ni mondo mi kori wuotho koda matin daktari, kaka wanyalo geng'o tuoche mag ich ma bende thoro bedo mang'eny e chula mfangano ka, tuoche mag pien del ma thoro bedo mang'eny e chula mfangano ka, choke ni wacho ni nitiere kuom joma dongo, to kata kuom joma dongo gi mondo mi mobility, weche mag chapni kikethre ahinya kaka wanyalo geng'ogi. Wachako tuoche mag ich. Mag ich wagombo mondo jowagi temane chamo chiemo maler, gimodho pi maler, to be gidwaro ni gichiemo regular, nikech kaka nowacho ni kopo ni ok ichiem moromo nyalo miyo ich medore. Kopo ni ok icham chiemo maler, ok modh pi maler, manyalo miyo ich chendo. Koro wadhi e pien del, nikech nam to wantiere godo ka waluokore kod pi nam, to mokwongo ni sewacho kacha ni samoro pigni onyalo bedo kod chilo mang'eny ma bende nyalo ting'o kute mopogore opogore. Ere kaka wanyalo timo mondo mi kik omiwa chandruoge mag ich kaachiel kod mag pien del? Gimanyalo konyo ka nikech pigno to entie temo tiyo kode, wa advice ni ji temane golo pi kata kinya chwake kapok iluokori, kopo ni in gi tuono already, to be wacho ni kopo ni inya chiko pi koth, nikech pi koth ler molo pi nam iluokorigo. Mulna kanyo kendo nuna kanyo daktari wach mar pi koth kod pi nam, nikech koth chwe, nam bende wantiere godo. Mantiere kaka jochula mfangano wantiere kod yore mang'eny mag yudo pi. Koro mokwongo mar nam ni kopo ni kentie joma most affected, pi nam dwa inya kawe tichwake kapok itiyo kode, kapok iluokori kode. Dwa wacho ni ber kopo ni anyalo, inya chiko pi koth itiyogo. Pi aora bebe, pi aora ler, en pi masudo. Koro mano be wanya recommend mondo kik iyud tuoche mag pien. Pi masudo tiende ni pi masudo ber moingo pi mochung' kaka mar masudo ber moingo pi mochung'. Nikech gik moko onge mochung', takataka dhi. Kata kako medo sudo gima tope yie onge. Erokamano ahinya. Wach mogik minyalo weyo wagodo ka koro wadwa ni wadhi e kidienje mopogore opogore e medical camp ka. Awacho ni ago erokamano kuom biro ka, kendo wamor kwano ka jowo biro wathiedhogi, pani gibo dwaro ni gima chal kama otimre kendo, nikech ano ka gin gi mor kabisa. Yes. Erokamano ahinya daktari. Ka ng'ato dwa yudi to kopogore kod Sena ka inyalo yudi kanye kendo? An gi branch Sindo, branch Mbita, to ang'eny Mombasa. Erokamano ahinya daktari. En free medical camp kata thieth manono Sena level 4 hospital ka ikelonwa kata osirnwa kod Ramogi TV ka bende waingo higni 2 nyaka ne chak Ramogi TV. En chenro mano chako kogwen sa 11 ka bende ne ji donjo to ji timo registration. Kopogore kod registration ne nitiere pim mopogore opogore. Pim kaka mage, pim kaka kute mag ayaki, pim mag pressure, pim mag ratil mag del, pim mag bor. Tok mano kende nitiere lakteche bende molony e thieth mopogore opogore. Wantiere kod general practitioners, wantiere kod dakteche molony e weche mag mine, dakteche molony e weche mag chiemo, lakteche molony e weche mag choke kod lakteche mathoth mokalo. Chenro ni dhi nyime to kopogore kod mano lakteche gi bende kosepimo ng'ato to iteri e pharmacy kama imiyi yedhe mopogore opogore ma bende imiyi nono maonge chudo mora mora. En chenro makende, chenro mawageno mokalo. Emomiyo kata in bende kamora mora ma intiere pod wamedo jiwi ni ndalo ka ndalo kinde duto te ne ane chenro mar penj laktar kamwacho ni ngima en mwandu kaka wuono en free medical camp. Ngima e mwandu. Ngima e